jalo bende koro nomiyo otiko kata no yombe otiko no Mikael Ruth Odinga Welo mayande no time juma mokadho. Beatrice mane loso kod Lolwe TV olero ni koro en ondamo maber ahinya ma bende koro wakeini mago moyudo tiko mar ODM mondo odhi otel ne kaunti ma Kisumu ka gitiyo negi e yo ma owinjore. Bende no puoyo wakeini mayande no chung kode duto te kendo ni otiyo matek ahinya. Kata kamano bende jo Uganda duto te mawuok Kisumu kaunti mayande no miyo mbulo kowacho ni mano ne nyiso chir kaachiel to kod hera mabende koro jo Kisumu kaunti ohero godo wechego mag dongruok. Kuom mano osingo mar dhi nyime gi siro duond bura mar ODM ok odhi laro gi otiko moro amora to obiro bedo kosiro ODM e pacho kaachiel to kod manyo kony ne oganda mawuok Kisumu kaunti kowuok e pinje ma oko. Nyinga en Beatrice Atieno mabende en ndara kaendi nong'ere kendo ong'ere kaka Abito Network. Adwa goyo erokamano maduong' ne jo Kisumu County kuom wuok oko kendo go ombulu mang'eny. Last week kane wachomo e yo mar nomination. To moloyo mogik adwa goyo ne jo Abito Network ni Abito Network erokamano maduong' kuom trusting me with your votes. Thousands and thousands of people manowuok oko bogona kura. Erokamano maduong' from the bottom of my heart. Mar ariyo, adwa wacho niya, ni sani kaka an life member mar ODM party, wan sani karwa kar wamama mane waringo niendi ne wan wamama biriyo mane ringo e kom mar ODM party. Wamama go duto adwa gonu erokamano kuom wuok oko mondi wuogri mondi bed kaka ng'ama nyalo tayo jopiny. Kata iloyi kata kiloyo adwa gonu erokamano. To sani wang'eyo ni ODM party wakaendi Mama Ruth Odinga ema flag bearer mar ODM party. Mokwongo adwa goni congratulations for being a flag bearer. Kendo adwa kwayo gi muolo ni ka wadonje tich, kidonje tich to watem matek mondi ti ne jopiny. Nikech jopiny ema koro ero sani wagonegi kaka wanyalo miyo mondo development obed kuom jopiny. To all wa mamas mane wan ge race mar Kisumu County Women Rep niendi, congratulations for your hard work, congratulations for your commitment, and please let not this be the end of life for you. Med dhi mbele gi tiji manitimo, med dhi mbele gi support jok minyalo support mineno ka policies gi ber, kendo med dhi mbele king'iyo kaka pod inyalo konyo jopiny. Ji mang'eny osebedo ka penya nyaka ne watim nomination ni Abito Network ma koridong ni idhi independent kosi idhi konyo party. An adwa wacho ni asechako mana kaka anyalo lokora kendo losra mondo aringe ng'wech mabobiro 2027. An loyal party member kendo adwa gombo matek ahinya mondo kaka I continue to make a difference ne jopiny. Adwa kendo ang'iyo kaka wanyalo chako konyo jopiny e yo mopogre opogre.